mano oromo e ido ratiro jong'anyo mano maki, ratiro jogo eko ma bende olalgo, ratiro jogo ma bende ringregi ikwanyogi e kinde machalo koda mana mapiyo ka watieko dakika achiel. Mano okoromo da, okoromo kata matin, nikech kane wachni ochakore mar nyithindo inego, ne ji ogo koko to ker nobiro mokwedo ni Kenya National Human Rights okochiwo report makare. Kane iwacho no negi ji mokalo ji 20, chako chore 23, to negi ng'anyo kendo negi gitimo sinani ka giwacho ni ji okonegi. Ing'eni ringre makore yudo gi kawuono ne wayudo ni ng'eny gi ne gin rawere manyiri, nikech report manowuok ng'eny gi ne gin nyithindwa machuo. To sani kore yudo kata ka nyiri, koro wakia ni adi manonegi to pandi. Jopiny ohum nono kendo jopiny wacho ni gini chal ni jogi notimo to en chal ka gima nopande. Okinyal wacho ni mae gima notimore Shakahola cha, but chal ka gima ji ng'ur ni samoro obila kata mana nitiere jok moko mane oluongi mondo olal gi nyithindwa manyicho lalgi. Kato koro sani ringruok e mwaduogo yudo. Wawacho niya, kata bed ni kome osewuok, sirikal onego tije. Chon kan wadong ni wacho ni sirikal bade boyo. Ka sirikal ni bade boyo, tang'o mamone yudo jok mano oginene, onego nyithindogi. Nyocho waneno ka Gen Z miyo wanyaka nyinge, nyaka jaodi, nyaka... Ka koro nyithindogi nyalo tim kamano, to be ok gin nyithindo, nito ginyisowa ni gin jok madongo nikech moko kuomgi ni nyaka gimine gi nyithind, gin be gin gi nyithindgi. Ka gin giwegi ginyalo timo, ginyalo oro nyaka jombetre mafweny wechegi, ang'o mamono sirikal timo gini? Wan kaka jogo matemo siro ratich ng'ato ka ng'ato kendo ratich oganda, wawacho ni sirikal owe wuondore. Nitiere moko maging'eyo, giwuoga e lela mondo giwachnwa. To magi kia, to gin gi masin monego bed ni gitiyogo mondo gifweny ne jopiny, mondo jonyuol ma nyithindgi olalgi oyud kwe. Nono, to thogi ok bibedo kayiem nono. Ginyalo miyo piny dhi kamarach ka sirikal ok dwa timo yo, ok dwa yudo yo minyalo fweny go gima notimore.